mar ODM ni bod matayo yiero mag duond burano olando ni oyawo thuolo mar yudo ng'ur motenore kod yiero ma otimore kawuono mar jotend duond burano e kor gwenge. Bod no loso bang' chenro rumo ayanga ka kuonde mamoko ne ni kod mutni maka kod kacha. Jafo mar Walter Nyambaga miyo walerno. E kinde yiero jotelo mag duond bura mar ODM e kor gwenge mane ogweng' weche kaunti ma Nairobi, ywaruok mapek onene kid jochung' mane ng'uro okang' mane jota chenrono kata returning officers ne tayo godo chenrono, kendo tudo jotelo moko kod cholo rowere mondo oketh chenrono e kuonde luto ombulu e kaka Olympic Primary e kar chung' od bura mag Kibra. Weuru keto wagi list ma ok wadwar list mo kaka moaye wakwa ujo wadu weuru gi list Kibra Sarang'ombe ka oken returning officer di achiel kende to wan kod polling station di auchiel mo ka nyalre ta yudo gi kobet na kod dana par kod list mare mo orne kod mbunge marwa maka mo kwa nyaliye. Na nilikuwa mbele kabisa, ground yangu ilikuwa safi, lakini hakuna election imetendeka. Mtu mmoja anakuja ofisa ati anasimamia yani anasimamia 42 na anasimamia yani. Sasa tunashangaa ni corruption gani hiyo imekuja. Wawacho ni ka ODM no ng'eyo ni ok gidwari yiero ni gin gi list mar gima giloso, to de gibiro gi list no kod gichando ji ni mondo register wa oro pesa wa e chama chal ka gima en collection mar money. E kuonde kaka Makena, Udli, donge tulo mane one, kamoko kuom jok mane tudo kod seyo rowerego ok kwedo weche makamago. E kar chung' od bura ma Kamkunji kod Makadara, bende onge midhiero mane onene, mak mana Embakasi West to kod Embakasi East, e kama tulo owuok Kariobangi, to kod Umoja 1, kanyakla kod Umoja 2, e kama dhano e odhanjore adhong'. An onge kaka nyalo ketho yiero. Nitie inspector, wuoyo gi inspector mar polis ogona simu, mokona ni MCA ma Sarang'ombe miluongo ni Lawi odhi mo gi yudhe mo harass presiding officer ma inspector gi police emo evacuate presiding officer ma gino kaka jo ODM okwanyal yie ni ng'ato ketho yiero mosechan gi party. Sisi kama vijana tumeamua tunataka kuchukua position zetu. E kunde mamoko matulo ne onene oting'o Hospital Ward made kar chung' od ma Mathare e kama jende owuok tung' mosu kod returning officers nyaka tesendo bila ma Mathare magikone to ne giwito oko chenro mar yierono. Kata kamano, Utalii Ward e kar chung' od ma Mathare e kama Michael Okach to kod Lange mane oyier ke opuoyo rang'iny ma ODM otayo godo yierono. Ni wach mar ODM osadhi e nyanja mamalo kalure gi structure mar ODM ma ODM okenge ma ODM oketo. Amor go kabisa oyiera gi youth leader ma en Shabarang, ochako yiera gi chair lady ma en Nyangi. Amor sana gi structure mar ODM. Kenaneno ka partiwa mar ODM ochako yudo wa pinye grassroots kae. Jo ODM okel mashinde mang'eny manyalo miyo ng'ato ka ng'ato yudo nyinge. Kile naweza sema ni like the activity yenye imeconductiwa leo ilikuwa free and fair. E kar chung' od bura ma Westlands, jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna e kinde jotelo mamoko manoluto mbulu Loresho osiro yore manyasani to kod kwe mag ODM. Shughuli ambayo imetuleta ni kuhakikisha kwamba tunakipa chama chetu nguvu. Watu wanajuana, wanajua watu wa ODM, wale watu wa kuyumbayumba mnawajua. Bod mar yiero mar ODM eta kod Emilia Wita e korka kore to lero ni giseyudo ywak mag tulo kod lweny mane ochocho yiero kuonde mamoko, kendo gikoni nonro dhi nyime mar kawo okang' mar chik ne jomoketho. In instances where violence was witnessed, we have launched investigations and action will be taken against the perpetrators regardless of their position in society. Lero ni jok man kod ng'ur wi yiero no nyalo chwalo ng'ur margi kokalo mbui kendo chulo Sh3,000. Wale ambao wana malalamiko yoyote wanaweza wakafanya kata rufaa kwa chama na watalipa shilingi 3,000. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi.